Goro duche makawuono jatend piny nochiwo chik mar mondo migepe duto mago mag piny owacho ma osebedo ka timo kata mana timo chudo maggi gi namba mopogore gi mano mana sirikal ochiwo mar mondo mi olor okang' ma kamano. Keni kaluwore gi in jalony weche mag uchumi, iparo ni nyalo rieyo chudo mago mag sirikal? Erokamano ahinya Sharon. Ing'e ni gimomiyo sirikal nochako migawo mar consolidation kata riwo kanyakla programs duto mag chudo en ni gidwa kete. Ing'e ni ka sirikal noyawo chenro mag chudo mopogore, yudo ka ja ministry mopogore opogore nyalo yudo ni gin gi platforms gi mag chudo. Koro gini nyalo kelo gimiluongo ni confusion and chaos. Alafu sama koro idhi riwo omenda gi, ibiro riwo omenda gi kokia ni ma to ng'ane no okelo marom nade kata ng'ane no okelo marom nade. Koro gima gitemo timo gi sani, sirikal temo choko migawo duto mag ministries, departments gi state agencies obed gi chudo kamoro achiel. Chutho gima gitemo timo ni nitie gik ma bedo ka uyawo platforms mang'eny mag chudo. Mokwongo okelo gimiluongo ni delay nikech sirikal pod onge gi program moriwore manyalo consolidate gigi. Koro gidwa ni gibed ni consolidate gigi mondo mi chenro mag manyalo bedo ni kawo muda kapok otim oyud kaka itimo e yo makare. Mar ariyo, inefficiency manyalo bedo ka untiere nikech mondo japiny ang'e ni kidwa dhi chulo nikech sirikal nigi services mang'eny. Iyudo ka sani services mag sirikal ne giwacho ni ginyalo romo oseromo atamalo 5,084. Gin gi chenro ni services margi dhi medle nyaka almost 10,000. To magi duto kopo ni ji ne bedo gi paybills go nyalo bedo mang'eny makel confusion. Koro gimomiyo sirikal mar Kenya Kwanza gi pacha noneno ni kar bedo ni ng'ato ka ng'ato bedo gi paybill mare ma ok nigi center of control, bro nyalo kelo weche mag mibadhi kata corruption. Koro an gi chir ni gima gitemo timo, gitemo mokwongo, gitemo golo gima iluongo e sirikal ni wastage. Wastage tiende ni ng'ato ka ng'ato oyawo service ne kendo chule omenda. Magi duto kopo ni wanyalo kelo gi kamoro achiel, wanyalo duoko chenro ailago piny. Namba ariyo, services mag ng'ato ka ng'ato yawo, to mondo mi ang' chok gi together nitiere process of consolidation. Process ni kapok otimore, ng'ato nyalo wacho ni kar choko kata bilion 5 an nachoko 3. Koro chenro mag mibadhi be sirikal temo dino mosebedo ka nitiere ka thiro dongruok mar sirikal e citizen platform ka ng'ato nigi paybill account mar ng'ato nyalo bedo ni consolidate mana weche ne. Mar adek, delay. Gimoro ni koro sirikal program mage nyalo bedo ni ok timre e yore mapiyo madwarore. To mar ang'wen, gidwa improve efficiency nikech giwacho ni ging'iyo tieng' diriyo. Inyalo bedo kode gi smartphone kata inyalo bedo kata in mana gi simbi ma ok smart, inyalo madayo *222 hash mondo mi kata